nononi nyinga Milton Ocheng. Duol mochung'ne obila e pacho ka ochunge tich apisa 4 mag obila manyo ochung'ne tesend obila ma Muthaiga e kinde ma achich mong'ere kaka Kelvin Kang'ethe nyopondo molal kawuok e tesendno. Obila mamoko 2 ma bende nyonie tich e kinde ma kamago bende osedar oter kuma moko. Okil John Ndegwa bende pod odin e kinde ma nonro mar obila pod dhi nyime ka bende oyangore ni Ndegwa en okil mar achich Kelvin Kang'ethe kendo ne ojalime kinde ka kinde moheo di ng'wen kapok achijno ero nyohepo e tesend obila chieng' tich adek mar jumani. I don't want to open up or rather talk much about that because we are doing it. We are pursuing it. We are handling that matter. As you put it very clear, as police, we are not leaving anything behind in that matter. We are handling it with the need required, and we are focusing all our interest on that matter. Because it is a case of interest as at now, I won't talk about that as such, but I want to assure that in due time, the results will be in. We are on it. We are on it. Ywaruok weche mag